ticket onge medhi usi gate anu e kendo nyakura mge jwang mar mondo minene kanyo kaka nyalo chudo achiel kachiel wanyalo picha no kanyo kora mojang sani mar mondo mi wakoni kanyo kowuok step mokwongo nyaka step mogik mano ka gidhi bedo kacha achiel kachiel ni mar iwacho ticket ni ka ionge smartphone mari kiki bajigoi ka nyalo yude achiel kachiel picha ne marito kanyo keta kanyo midhi nene ni to ayudo thuolo mano mar loso e wiye en picha kanyo kotone ko mag ticket mae kama entiere idhi kata chan. Inene kanyo achiel kachiel donge mano kama kidhi e mbui no iyude kanyo to piny ne kanyo idhi yudo achiel kachiel tugo mantiere kanyo modik ni kanyo nyaka tarik mano tarik 3 mano tugo e kind Kenya kod mano mar DRC mano muk.com chan.muk.com mano kama entiere achiel kachiel kato bang'e mar ariyo kanyo kidhi e step mar ariyo ntiere tickets kacha Willis Odembe ino kacha ntiere mar ordinary ntiere silver ordinary kaya mutingo mano mar regular kanyo kama udhiro kacha siling 200 kato kida beto kama chielo mopogore iyude kanyo kod siling 500 mano kida idho ngas matin ok apar ken VVIP kata kamano kida beto gi ji kaka Chola kod Odembe boydo ka gibede ko moko mayom malo kanyo ka gisechulo siling 500 margi mane kama iero kategori mari madier mar bede achiel kachiel kato bang'e ichopo stage mar 3 iketo kanyo kako nego bedni chudo kata bayo magi maudre ko details mago mag chudo mano kama idhi bedo kata kichudo kokalo kad mari manya bedo ko tudo bank mari kachiel koda kama chielo kata mar M-Pesa manya bedo kanyo nikete achiel kachiel tugo no dhicha saa 9 gates ya usadeku kinyi mano ka intiere kanyo achiel kachiel kato bang'e kiketo email address mari idhi thuolo mar yudo ticket korni email mari konde kanyo ni Kenya versus DR Congo Moi International Sports Center mane kama idhi goe Kasarani ticket type okoni kata ni silver ticket number omi kacha tarik omi nyaka samia e gate nyingi beno ndi kacha kuom ranyisi ma oti kanyo gi nying mar Curtis Karidhi gate 2 emidhi tiyogo mano koni kanyo gate wach mane Ochola wacho karka section mane emidhi tiyogodo 15 middle osekoni kata ni 15 middle kitiyo gate 2 idhi bedo kanyo row midhi bete en row 1 mano bedi koni kacha achiel kachiel nyakoro mojo gini nyalo temo sama chendo dhi nyime kama dikono ka dipo ni yudo ticket mari kosikete kama chalnade tugo machakore tarik 3 mai kama wantiere gino di mane mbui ter ng'ama onge kode wach ni kionge smartphone kwa Odembe mare ndik godo tichudi tior lakini pesa gigi mar Odembe tigi pesa ni iketa kete simbo de kanyo kata kosechulo timi cash mano kamitie chaka chaka keto email mari kama ni kakigeno igeni dhi bedo kata ng'ama onge email sana dhi ka itiyo kode dhi cyber kacha indike achiel kachiel mano mondo mi wach ni Jaza Study chop kata kiroko lawi mar Harambee Stars ang'e sani githoth